Migao mar somo koro yango ni ok ginyal oro omenda mar somo ne sikunde maonge kod jopuonj maduong' mondiki kod sirkal. E nyim komiti mar somo e od bura, jatend migao mar somo Migoso Gamba nokoni giyango mana sikunde 29 kende maonge listigi mar migao no, kama moko to pok oyudo omenda mar somo to nyaka luw mana chike. Judith Mondi lero wachne. It cannot be that school A has not been verified and now you are saying you can't sit for exams. They have no other time to sit for that exam. Jumachiel bang' wuok e od bura gi chik mondo mi migao mar somo oro omenda mar somo ne skunde duto kendo los weche mamoko bang' penj, ywaruok obedo kendo e okang' mar ariyo e nyim komiti mar somo e od bura bang' jatend migao mar somo gi Lange duogo ma ok ochulo skunde kaka ne ochikgi. Kawuono jo od bura mag komiti ni onyiso ich wang' margi kendo okoni mae kinde manyaka wuodh oko apisa manindo e tich ma omiyo skunde te ma pacho ka ahinya to mag sekondar mamalo pok oyudo omenda mar somo ok matamni kende to higa achiel mangima. Somebody submit, like this particular school that I'm talking about, the principal was asked to submit some documentation in May. You can imagine May up to date and somebody has not received that capitation. What is happening? If it is not sleeping on the job, what can we call that one? The staff, the line officers from the ministry doing in the counties and sub-counties, they are the people who should be bringing that data timely. I mean, they should be on toes of everything. Like now, if there is a school which is not complying, it is just a matter of making a phone call and requesting that person in the field to give information. Kaka wuono telo mar migao ni oduogo kod adieri kata kamano makelo penjo mathoth. Giyango ni ngang' ok ginyal oro omenda mar somo ne skunde maonge kod jopuonj madongo ma ondik kod piny owacho. The policy of government at the moment is that there must be a principal who is an employee of government for us to send money to a school. Because at the end of it, we are sending public money. And so, although our school is existing, and maybe it has BOM teachers, we cannot send any money to a school where there's no government teacher. Bende gikoni skunde moko okosebedo kaluwo chike mag puodhogi kaka ne ochiki gino ma omiyo pok omigi omenda mar somo. Sent out the tool, but some people have never submitted the data. So we wanted to wait and find out now that we are finishing. We'll go there to the field and find out. Why have you not released the data? And you discipline them. And we'll discipline them. They are your employees. It's going to get worse. It's criminal. We have 6,041 schools who are below the threshold. How are they registered? Who is behind it? I'm ready. I'm coming with that data. And once we do, there is nowhere to hide. Kaluwore kod Migoso Gamba, mana skunde 29 maonge register mag migao no, ema giseyango midhiero margi, kendo gisechako chenro mar rwako gi e register. The team here is going to check. I'm told there are 29 schools with that kind of a problem. They've been, because of the process of registration and the things they have to do in order for them to be in the system for capitation and funding. So they'll need to check and find out what is it that is holding that process. Kapenjo maduong' koro to en ni ka skul onge kod japuonj ma ok ondik kod sirkal, kare en tabu mar ng'a? Jopuonjre, jonyuol koso sirkal? Jopuonjre kare sandore wi ng'a manindo e tich? Magi gin penjo ma owinjo migao ni oduok kod duoko mag-gi e nyim komiti ni kapok higa ni orumo. Judith Mondi, Ramogi TV.